Nyakwara Mugiajwang' ageno nodichieng' mari obedo maber kendo dhiambo mari dhi mbele yo makare akaw thuolo makende marwaki e weche manyien mag ratil odhiambo makawuono kawaiko ni weche mathoth mago matimore sirikal mamalo kaachiel kod mago matimore e kor gwenge ka odiochieng' makawuono jatend piny William Ruto wacho ni chanjo mimiyo jamni e pacho kae ibobed ka imedo mi jamni kata chenro mar miyo jamni chanjo bro bedo ka dhi nyime kako pange kalure ni ogeto mar mondo mi okon jamni e yore mopogore opogore mago kaachiel kod mamoko mathoth waiko ne weche manyien mag ratil to mokwongo magi e thuond weche ma wamiyo pek. Hiyo chanjo ambayo tumekuwa tukifanya ati ni haramu, ati ng'ombe zetu siendelee hiyo chanjo ambayo tumekuwa tukifanya ati ni haramu, ati ng'ombe zetu siendelee kuwa wagonjwa. Jatend piny William Ruto omako ni chanjo mar dhok mapinyo wacho chano biro timore kaka nopangi. Kagigoye to gigoye magitue tero hospital kapoko donjo hospital demo wito ngimane. How can you lynch someone who is mentally incapable? Someone who is insane. Koro oken case midhi kawa mayot. Ji abiriyo maki kitudogi kod nek rawera moro e boma ma Homa Bay. Beyo idho kama wadhi gi siling 1,400. Wadhi gi siling adiwa 3,000 sani. Thoth jowuoth nonindo oko e koyo ka girito mtokni matero gi dala ne sikuku. Nyakwara Mugiajwang' abed kodwa nyaka igiko mag weche manyien mag ratil odhiambo makawuono ka antiere kae kod jaloko marwa Belinda Adhiambo. Inyalo tudri kodwa kokalo e namba mar ote machuok 236600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_ machiegni nyinga Joyce Oduor. Miche gi miche mag jowuoth ne onindo oko e koyo otieno ma piny orugodo kawuono e tesende mag idho nyamburko ka girito geche matero gi pacho e nyasi mag sikuku. Jowuoth go ma ochopo ma chomo gwenge mopogore opogore e imbo mar Kenya koro yudo pek kaluwore kod dhugruok mag mtokni e moko kuom apeyni madongo ma pacho kae. Moko kuom jowuoth bende ywak kaluwore kod nengo mar wuoth ma moko kuom nyamburko medo e ong'ala mamalo. Kodong' mana ndalo ariyo kende to ihingo nyasi mar sikuku, jowuoth ma opango dhi pacho mondo riwre kod familia magi e nyasigo podi medo yudo pek e chako safar margi kaluwore kod onge mag nyamburko. Moko kuom jowuoth kod familia margi ne onindo oko e koyo ka girito kuom seche buora nyamburko ma onego gi idhi. Nimekuja hapa saa 12 jioni, gari yangu ilikuwa ya saa 1:30. Niko na watoto na nyeshewa, niko kwa mvua, naambiwa gari yenye inaenda saa hii ni watu wa mchana ndio wanaenda. Sisi watu wa usiku tuko hapa na hatuna mahali pa kuchikinga, tuko kwa mvua, tunanyeshewa na watoto hatuna mahali pa kusimama, hata mahali pa kuchikinga. Nimebook gari ya saa 2 naenda Mumias, lakini tumepata hakuna gari. Tuko na stress, hata mtoto ananisumbua. Lakini hatuna otherwise, inabidi tu tumengoja. Naenda Kakamega County. Nilikuwa hapa kutoka asubuhi. Paka saizi hatujatoka, tujui kama tutatoka hapa ama tutalala. Boaz Namkana, dereva mar bas mar Easy Coach ma en achiel kuom tesende mag idho nyamburko kama jowuoth mathoth ne oninde, wacho ni deko mar nyamburko ikelo kod dhugruok mar geche e moko kuom apeyni madongo ma pacho ka. Makaso mwanalia hapa pia mimi nasikia uchungu kwa sababu sio kupenda kwetu. Na barabara kutoka juzi. Kama mimi nimetoka juzi nimefika Kitale saa 6 mchana. Na nilitoka hapa asubuhi. Saa hii nimetoka Kitale nimefika hapa. Saa hii ni saa ngapi? Saa 3 kutoka asubuhi. Saa hii ndio nimeingia. Bado magari zingine ziko kwa barabara. Shida sio dereva wa Easy Coach. Shida sio sisi management. Barabara ndio shida. Kwa tangu juzi jamu imekuwa mingi sana juu watu magari ni mingi sana. Etesen idho nyamburko ma country bus bende jowuoth opong'o ka thoth gi ywago nengo mamalo mar wuoth makoro gichulo e kindegi mag sikuku.
Moko kuom johala manigi osike bende ywak ni gidiwo gi misike gi nikech nengo mamalo mar wuotha. Mepandisha nauli sana. Sasa lakini sasa tunasema tu wacha tu tuende for vacation. Pesa nalipa karibu 2,800. Kawaida inakuanga ni 1,500. Watiyo gi gari pile pile ka wabiro ka. Waidho Machakos nikech watiyo gi geche ma wanyalo yudo ka bei yot matin. To nyaka wayud gi mana Machakos ka. Koro sani kwa biro to wayudo ka bei oidho. To wan jo mizigo onge kata ka king'ado nwa. Bei oidho kama wadhi gi siling 1,400. Wadhi gi siling adiwa 3,000 sani. Ewi pek mar wuoth mosebedo e apaya ma Nairobi kochomo imbo mar Kenya, jatend piny osingo ni apaya mawuok Nairobi nyaka Malaba ibiro chak yaw higa manyien mondo duok chien dhugruok mar nyamburko mahinyo bedo e apaya no ahinya e kinde sikuku. The commitment I want to give to you is that next year we will begin the construction of dual carriageway from Nairobi first to Nakuru, and then from Nakuru later, we will take it all the way to Malaba. We have already a program, and we are already in discussion with different companies on how that road is going to be done so that we can ease the congestion. Dhugruok mar nyamburko e apeini madongo mapachoka podi nyalo medo bedo kaluwore kod kwan mamalo mar jowuoth mamedo dhi pacho e seche ma odiochieng' sikuku kayo machiegni. Johala e chiro makibuye yuago dok chien e uso margi kata e kinde manyasi mag sikuku okayo machiegni. Johala go wacho ni kochopo ga dwe mar 12 to hala bedoga maber, kata kamano higani ok obedo nigi kaka pile ka jonyiepo yuago lal mar omenda. Ripota marwa Veronica Arogo miyo waler mathoth. Chiro makibuye. Wuotho e iye bedo matek kalure kod ji mopong'o chiro ni. Kata kamano, pong' mar ji kik wuondi ni ginyiepo, ni mar thoth gi gin mana nyithindo mobiro bayo, ka jouso odong' mana ka luongo joma di nyiew mwandu gi. Ne wakao stock wakete chiro kwa geno nwa nyalo uso e December ni to wala ok ber, pesa onge, cash flow odok chien kabisa kwa compare gi years mamoko mosekalo. Koro piny tek makata kaka watimre onge, wakwayo mana sirikal ka nyalo yudo konyruok moro kaka nyalo konyowa. Piny tek makata fare makaka wanyalo dhi dala otamowa, wan wabobeda beda town ok wabodhi dala. E kinde nyasi sikuku kaka Christmas, thoth ne jonyuol nyiepo ne nyithindgi, ka bende ginyiewo mwandu mag sikuku, kaka chiemo magibiro loso ne jogi. Kata kamano, higani e chiro makibuye, johala nigi sigana mopogore. Christmas ni ok wadhi maber nikech ohala tin, pesa bende tin. Koro miyo an omena mauso ni ok odhi maber. Giywago rach mar ochumi ka giparo kinde mokalo made koro uso mit ka jonyiewo thoth moloyo kata jouso. Higani uso mag gik mochuno kaka lewni koda chiemo pod ni mana piny. Due to the economy kako sebet ok obedo maber ahinya ke ji ywak ni ji onge pesa. Uchumi momiyo nikech pesa onge. Pesa onge, economy marwa ok ber. Pesa cash flow kaka onego bed ni ringo ok ring maber. Kata obed ni uso osebedo marach kamano, johala pod nigi geno mar dhi dala chamo sikuku. Dhi gi dala ok en nikech giseyudo omenda, to en nikech gidhi neno familia margi. Okay, nikech ohala rach, wanyalo mana dhi dala chieng' sikuku no endo mana ne familia, then waduoga nikech pesa onge. To program bendo bagen. Wadhi donga ni Christmas di chwada kaka yudo wano. Warito higa manyien nikech mokwongo higa manyien nyithindo dok school, pesa korka dwa chako lal kabisa kuom dhano. En sikuku machielo ma johala e chiro ni ywago dok chien mag uso ka koro giketo geno ni higa manyien weche biro bedo ma opogore kod mae. Arogo Veronica, Ramogi TV. Obila kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi timo nonro ewi nek mar japuonjre moro ma jahigni 25 masomo e mbalariany ma Tom Mboya e kaunti ma Homa Bay. Kaka ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, jotije 7 mag magawa mane ogoye japuonjre no maki kod obila mag okwach kich ka gikonyo e timo nonro.
Nyakwaramogi Ajwang' wagoyo mos ahinya kotudore kod ng'ikruok matin mwabedo e sigana ma kamano kowuok e kaunti ma Homa Bay. Kata kamano walose kaeto waboduogo bang'e wawinjane kotudore kod nek mar japuonjre ma jahigni 25 e kaunti ma Homa Bay. E weche mamoko en ni jatend piny William Ruto okwedo joma wuoyo marach e wi chanjo ma ichano timne jamni ka onyono kar tiende ni chanjo no biro bero ngima jamni e pachoka kendo nyaka time. Ruto mane loso e kanisa mar AIC Kip Korgot e kar chung'od bura ma Ainabkoi e kaunti ma Uasin Gishu bende omedo dokne wach mar nywako ji mathoth e sirikande kolero ni mano e yo mar riwo wi jo-Kenya. To kaka Simfros Okinda lero, jatend piny bende osingo mar medo chiwo omenda ne kanisa kowacho ni chiwo no emosekonyo kama ochopo kama intiere gi sani. Jatend piny William Ruto noyuro lemo e kanisa mar AIC Kip Korgot mantiere kar chung'od bura ma Ainabkoi kaunti ma Uasin Gishu kama ne omedo goyo debe ne chenro mag sirikand Kenya Kwanza. Ruto manoten kod jotelo mamoko kama oting'o gavana ma Uasin Gishu Jonathan B kod nyawadgi ma Elgeyo Marakwet Wesley Rotich e kind jotelo mamoko okwedo joma talo chenro mar chanjo jamni kolero ni chenro mag chanjo nochak chon kendo obiro dhi nyime kod kedo kod tuoche mamako jamni. Sasa kuna watu wengine kwa siasa duni ya pesa 8 wanataka kutuambia hiyo chanjo ambayo tumekuwa tukifanya ati ni haramu. Ati ng'ombe zetu siendelee kuwa wagonjwa. Surely. Hata kama ni siasa. Ruto bedo tiyo gi thuolo ni mar kwedo joma talo sirikal mare kuom duoko moko kuom jotelo mane nitiere sirikand Uhuru Kenyatta kowacho ni mane yo mar riwo wi jo-Kenya. Hata juzi mumeona nimezidi na kupanua tena. Wengine nimewaingiza. So basi ndio tulete umoja, tulete maelewano ili lengo letu sio mashindano ya wanasiasa. Lengo letu ni transformation ya nchi yetu ya Kenya. Kato bedo ni jo-Kenya osebedo kase kuom chiwo omenda madito ne kanise, Ruto telo ni obiro medo chiwo omenda ne Nyasaye kendo onge ng'ama nyalo tale. Hatumtolei mtu, hatumtolei askofu, hatumtolei mchungaji, hatumtolei chairman, tunamtolea Mungu. I am a living testimony of a person who never went wrong for giving to God. I am a product of giving. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakwaramogi Ajwang' wadoke sigane kaunti ma Homa Bay kama obile kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi timo nonro ewi nek mar japuonjre moro ma jahigni 25 masomo e mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay. Ripota maru e kaunti ma Homa Bay lero jotije 7 mag magawa mane ogoye japuonjre no nomaki kod obila mag okwach kich ka gikonyo e timo nonro. Japuonjre Paul Sunday mani yike mar 4 e mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay ne otho e yo moro magalagala ka lepodo obila yango ne ogoye e magawa ni kendo gikone noduogo wito ngimane e kar thieth ma Homa Bay kama ne oringe kode. Wacho ni japuonjre no oringo modhi e magawa no duk bang' kane oselonyo lepe kama ikoni ne ochako toyo gik moko e magawa no. Gino mano miyo jotije mane ni kanyo gi kinde no ne ochako rodhe ma ochwe tweye gi tol kata kamano ne oduogo wito ngimane kaluwore kod rem mane en go. Oringo kongo dhi nyaka Junction. Kose Junction chako duogo gi ng'wech donjo tel dalawa. To wachmane modhiro mogore piny moringo donjo. Koro chako go gik moko kanyo. Jotich gi wachmane kochungo gichako goye. Ka gigoye to gigoye magitwe. Kato uluong polis manobiro mokawe oyude ka otwe kato tere hospital kapok odonjo hospital temo wito ngimane. Familia mar japuonjre no mawuok Budalangi mano yore kama ringre nitie ywak kaluwore kod kit tho mano yudo wuodgi no. Gikwayo obila e kaunti ni mondo otimo nonro margi maonge minde kata matin e wach no. Alikuwa anafanya course ya criminology in Tom Mboya University, but I'm shocked that ametuacha kwa njia ambayo ni ya kushangaza. Tusiongee tunaibaki ndani ya media, lakini tunahitaji tupate ukweli na wale ambao walikosa wachukuliwa hatua, kwa sababu huyu mtu ambaye waliua au kuwa na mawe au kuwa na silaha yoyote, kwa sababu walimuona kwamba ni kichaa kidogo, mbona hukumweka mahali. Justice lazima ichukuliwe na serikali ichukue njia ambayo ni nzuri. Familia ni bende wacho ni kalore kod chan ma gin kod peke cheno matimo bedo ringre ka achiel kotero ringre pacho ka bende ni gikoni obila mondo achije mana osemake nek makochno kik we thuolo. Hata venye tuko hapa Homa Bay hatuna mahali pa kulala, tuko stranded
Mwili inasemekana lazima tufanye postmortem ambayo inachukua karibu shilingi 15,000. Transport ya mwili kutoka hapa kwenda Budalangi kule Port Victoria karibu shilingi 25,000. Na hata naomba vijana ambao walishikwa na hawa mama ambao wameshikwa ambao korokoroni, tafadhali wasitolewe, na nimetoka DCI, nimeshapewa kila kitu. Hiyo kesi mimi nitasimamia nikiwa kama complainant. Kajo punjire mbalare matombo ya kamane rawere no some ne okwedo malit mokalo nek makochno kane gikoni ogibedo okchien nyaka ching moro yudo tero mar nyawadgi no manonige yo makochno. Comrades Power. Comrades Viva. Comrades TB. Jogo mochung ne arita kwe ma Homa Bay. Kawa wacho ni wang'ni nyaka wayud ratiro kalure kod tho mar Paul Sunday. Kaka wang'eyo Paul, the victim, and a student, money for year. Ne odong mana kod semester achiel to tieko 844 system. Koro oken case midhi kawa kawa mayot. To wadwa chiwo siem. As comrades, we are agitated that a life of a comrade can end in the hands of a mob, people that are unconscious of the things that are happening in the society. And we want to say this, that how can you lynch someone who is mentally incapable, someone who is insane, someone who doesn't know what he's doing, someone who is walking naked. This is someone whom you're supposed to help. Kamanyotho polo timore pod kikiyao, because it will not be wise that the scene of crime is operational while investigations are being carried on. We as comrades, we are going to make sure that the scene is closed. Magetimore ka jatendo bila mago kwa kije sub county ma Homa Bay Charles Koilenge ne oyango ni jotija biro magawa ne osemaki kendo dinne gete sedo bila kanondo windek mar japuonjre nendo dhi nyime. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wagoyo mos ahinya kanyo kalure koda tho mano mar japuonjre no, wakwayo mar mondo mi Nyasaye oket chunye kama okweto familia mare, bende wakwayo Nyasaye mar mondo mi oho chunygi e kindegi magintiere e kuyo. Weche mamoko en ni oyangore ni chudo mar osach jotije counties mapacho kae dhi deko kalure ni migawo marango jotije piny owacho poko chwalo nonro mag chudo makamago ne apisi machulo jotijego ma oyangi gi jata tije riwruok mar governors Mary Mwiti makoro kwayo bad migawo marango chenro mag jotije piny owacho mondo chwal nonrogo mar neno ni osarago ochul e wangsa. Lydia Okeyo negiler. E kindegi ma oganda ni nyasi mar sikuku mor mar jotije piny owacho mag counties mapacho ka kidek ng'adore kaluwore ni osachgi madweni kidek leo kaluwore ni nonro maggi poko chwal ne apisi ruogno gi bad migawo marango chenro mag jotije piny owacho. E oboke mondiko ne jagoro mong'ere migawo marango chenro mag jotije piny owacho, jata tije mar riwruok governors no oyango moko kuom gigo makoro kelo ng'ikruok e loso weche chudogo kama oting'o chwalo nonro mag jotije counties machalo omenda mambalang' ma ichulogi higa ka higa kaachiel gi chudo ma ichiwo e kinde yweyo. Bende nonrogo oting'o omenda ma ing'ado osara ma osebedi ka ichoro mbele, omenda ma ing'ado ne gedo mag udi manengogi ogonyore, pei kaachiel gi omenda ma ing'ado madhi e kito manyien mar thieth mar SHA. Nonro ma poko chwal bende oriwo omenda ma ing'ado mar aheri kata pension, ka bende nitiere dwaro mar loso nonro moko ma ok nochwal e yo makare mar konyo e loso chenro mag chudogo. Bende nitiere ng'ikruok moko ma osebede ng'eto mar omenda ma ichulo ka jotije yudo osara kata pei, ka bende nitiere nonro moko mag jotije ma onge chenro mar chudo mar osara. Ng'ikruok rem yudo nonro makamago osekelo midhiero e loso chenro mar chudo ne jotije counties ka koro ikwayo apisi ta chenro mar jotije piny owacho mondo ochwal nonrogo maneno ni ochul jotije counties osachgi madweni e kinde ma oganda ni e sikuku. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Moko kuom jokanyo mag duond buch ODM e kaunti ma Mombasa koro dwani piny owacho okum duol mar yiero e pachoka IEBC kalure gi gino magikoni mibadhi mosemedo katimore e kinde duto mag yiero. Gikoni yiero mapachoka koro nego tagi kambe ma oyiedhi mawuok e pinje maoko manyalo gayo weche mibadhi kendo tiyo gi e yor lera kod ratiro. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Esechegi makoro jotelo mopogore chwalo ng'ur margi ne piny owacho kuom deko kelo lokruok e duol mochung' ne yiero e pachoka IEBC. Moko kuom jokanyono mag duond buch ODM Mombasa to koro dwani okum duolno e pachoka. Gikone jopiny osebedo ka chwalo ng'ur e kinde ka kinde ma itime yiero ka giseyo duolno, omiyo gidwani kaber to yiero ma itime pachoka obed kitayo gi kambe moyiedhi mawuok e pinje maoko. Ne gichako Bangul election mar Jaramogi 1992. Mag podgi Bangul election nyaka sani. Iwinjo, they are criminals, onego twegi.
to onego giduok billions of shillings magiseka. Nikech onge tiende mondo joma bangul election mamiyo nyithinde watho, mamiyo monde watho. Baby Pendo notho Kisumo. Baby Pendo poko chul min gi wuon gi nyaka sani. Dhano timore mana kama. Jo IBC chamo msara to onge tich magitiyo. To pesa no nyalo konyo dongruok moro e Kenya kar kengo. Kata kaka daktache gomo sechete yath onge hospital, nyithindo madhi school, pesa go nyalo konyo kamoro. Wadwaro ni mondo sama yiero nitie ikelo kambi moro maduong' man gi rang'iny mamalo, to kambino en emo otele e wach mar yiero. Koro sani waneno ni ok wadwar IEBC. Wadwaro ni ombulu sani mondo koro ochung'ie gi kembe madongo dongo machalo Price Water House Cooper. Gin kembe ilago gin kembe man gi joma nigi skills manyalo manage election mitieki. Ne bende giseyo lokruok manyocha jatend piny Kenya William Ruto timo e tend migepe mare ka joma mine to ywak ne chal ne jatend piny Kenya jwang'o mine e tende. Agombo ni mondo piny owacho orangie uongozi mar wamama ni nyalo chopo nade. Onego mewa consider ni wamama bende nie iye ka mondo wamama gi orangie kaka nyalo kanyo karne mabiro. Nafas ko nwang'ore to gimiyo mana jotelo machuo. Sani koro telo manende omi dhako achiel kende inwang'o kogol to kaw chuo turi emobiu kanyo ero ni omi telo. Okang' mar daro Salim Mvurya kowuok e migawo mar ohala nyaka mano mar tuke ne bende giseyo to chutho ni mar ne pok obulo ng'ur e migawo no. To koro migosi William Ruto koro keto timo mana Mvurya kama. Mano gima ok wabiyie mondo duognwa Mvurya nikech sport no ok obi konyowa. Sport no be giketho. Sport no giloko international sport. Sport wa manyiche warito 2027 odhi Rwanda gi Uganda. Koro sport no to tim ang'o e Kenya. Sport en mar joma dhi loka maidho ndege madhi loso allowances. To kar kae ndito nyithindo thagore, jopuonj thagore, daktari thagore, onge nyithi university. Ingi neno Garissa, kata kineno Mandera, Kwale, kamora mora, onge gima timore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakora Moga Jwangi reporter mar George Aoko emadwa nwadhigo de yweyo mokwongo kata kamana soma ne moko kuom ote ma ochwalo no e Facebook kama wantiere achiel kachiel. Ramogi lera kendo neno mayom wachara kwa bwai e Ndhewa an Abade Junior Jacob mar wachara kwa bwai. Evangelist Dan Wood Omuya wacho ni Ramogi TV News berna maratari amar kod Ramogi TV jowete na wale muru mateka kendo nikech piny Kenya dwaro lamo but Nyasaye nitiere kodwa jo Kenya. Mano Evangelist Dan Wood Omuya. Sara Singa mar Wang Neno West Kanyamkago wacho na sedonjo kendo amor gi Ramogi TV wacho ni Merry Christmas ne jo Ramogi TV tero kama na inya. Chris Okelo bende wacho neno achiel kachiel ka entiere Kisumu. Marcelus Osodo wacho ni Ramogi awinjo malera ka an Wichlum Beach ka wan koda jaoda joodwa duto te aoro lit kod kuyo mara ne jodala gi wuoyi mowito ngimane majafuth iya. Nyakora Ramogi Ajwang medo chwalonwa ote magi kotudore kod weche wa manyien duto mag ratil. Wakawa mana yweyo madundo kaduogo tadhi mbele kikidhi mabora. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Familia yote come through Krisu kwani? Chaos. Hishi imeisha tena. Si unaona watu wanakula sana na hawashibi. Mimi ni Njeri, jirani wa Auntie Beatrice. Lazima kuna wageni huku umepangia. Nguo chafu zinaongezeka tu. Hakuna kupumzika maze. We are hungry. Don't worry, we've got you.
Enjoy festive season offers on a whole range of Kappa products. Hi friends! This Christmas, let's make it special by being kind. Always respect your parents and elders. They do so much for us. And don't forget to share what you have with those who have less. Remember, a little kindness can bring big smiles. Merry Christmas! This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on View Sasa. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas nyithindo. En odiochieng' majaber kendo maduong' ahinya ma ji duto te e piny kae odhialo. Adwa nyisou niya, beduru mamor kod familia maru, to bende rapar ma kuma en niya, meduru luoro jonyuolnu nikech gin ema gimiyo un e piny kae. An nyinga en Josephine Achieng' kata kuero unyaluonga ni Josephine Jos. E kindegi mag nyasi mar sikuku, wariwre uru kanyakla. Bing ni kauneno odiochieng' maduong' odiochieng' Christmas. Waneno ni mondo wabi kanyakla, wa celebrate kanyakla. Be in gi ng'ati moro midwaro tero dala e Christmas ni? Onya game, koro noa rado kode to akona bi kode. Irada kode mok en ng'at midakgo. Nyako marawera nyaka yud yo mar rito chuny mar nyasi. Sani ng'eni akul, ok adwa gima wang'o iya pare. Kata obedo ni joodgi chune mondo otim gik moko e yo mopogore. Nyakwara. Aoko ma nyakwara ochopo kanyo. Mana e Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Johala maloso nyamburko e garaj chunygi opong' gi mor kendo giyango ni sani gigoyo gi rungu kaluwore ni e kindegi makoro oganda modhuro limo kuonde loso nyamburko mondo gitim lokruok ne nyamburko maggi kapok gidok pacho ne sikuku mar Christmas. Jafambo marwa Linet Undi nolimo moko kuom funde kendo miyowa mathoth tok goyo kodgi mbaka. Jorieko nogoyo ngero ni ng'ama odenyo ema wuoyo mang'eny. E kar loso nyamburko ma Udlie boma ma Nairobi wuoyo tin ka tiche mang'eny. Magi timore kaluwore kod kwan mamalo mag geche mochwal mondo timnegi service kata olosgi motelo ne safach maboyo mag sikuku. Kaka sani neno wan gi tich nwach en Christmas time. Tich nitie, kila ng'ato is busy. Ma onge ng'ama nyalo yudo mahang' mawuotha nwach Christmas time. Kila ng'ato dwan gacho obed maber. Kuonde manyocha ne weyo ni ok ilos ahinya, chuni ni nyaka ilosi kaka brakes e gari nyaka bed gi brake. Leakage mora manie gari, headlights, mago duto te nyaka ilosi nikech kisedhi e ndara ikia ni biro chopo ot sadi nikech jam be ntiere, but kiting'o family to nego beni gimora ler kuomi. Jolos geche gi wacho ni tich masani ng'eny miyo gi mijing'o kendo kwan mag geche magiloso odiochieng' omedore. An odiochieng' anyalo loso geche 4. Elure gi tich chon chatna anyalo loso kata mana achiel kata mana 2 kata samoro anyalo tieko kata week na anyalo loso kata geche 3. Lakini ka holiday intie kama to koro tich ng'eny watiyo mang'eny. Ohala ni ok ober kinde duto. Nitie kinde moonge. To kinde moonge no kori chamo mani loso chon. Kinde mobiro ti replace recover go manyi tiyo go ka. Koro nyaka ibed ng'at ma wiye tiyo kitiyo halai na marwa ni. Nwach every season ok ibibedo customer. Tich tiere maonge siga mora ka fundi ni kod lony mare motime gari ka gikone to giweyo ka wuon gari omor. Dwaro ni twang' ne kom mija koson. Dwaro ni los ne teini obed marieny maler imija electrical. Odwaro ni gachi o shine isipokuwa kigorange amija buffing.
owinjo ka engine mare kuber watimo ne service mana mi makanika, owinjo ka brakes mage riecho mano mechanical. Koro ibro yudo every section, every sector kila ng'ato nyaka wuogie kofuko ne ber. Koro kawuono akelo gacha mondo losna, gacha ne nigi problem mar brake kendo radiator bende nitiere gi kama leak. Koro kae kama bire ka an gi mekanik na mang'eyo kuom higni mang'eny. Jolos geche e garaj ni wacho ni tijgi medore mathoth kaluwore kod tich maber ma gitimo kendo nikech kastembe gi ogeno kuomgi kuom tich margi. Kech nitie gima funde masani temo timo ka gari obiri garaj. Gigolo gimoro ma iluongo ni mafla. Te garaj wa maudili kae gima kamano kwatim. Emineno ka garaj opong'. Nikech customer trust wa okwamul kata gire bed na enang'o. Client kokelo gache, kikorom go gache oko. Koringo go, korigolo lweti oko, kagima gino giri. Koromo kodi, okobiduogo, isechwanye. Koro rito client tek. Client rite chalo nyathi matin, makotuo, oywaka to konyalo wacho ni karama. Koro iniwoni midhi paro ni dibed ni iye kae. Koro kika timne marach, kokelo gache kinyo duogo yud kama nyowe, to yud ka tije watiyo ne yo maler. Tijni ma higa duto giwacho ni onyuolo lemo makoro giyudo sani kaluwore ni kastembe wuoyo gi jowetegi kendo giyudo ji mathoth makelo gechegi ka koro gimor ni gidhi chamo sikuku ma opugno kaluwore kod yuto ma giyudo sani. An amor, holiday ni onego dhi adhiya malach. Mondo anwang' tich. Ofuko to crash. Omiyo wani holiday ni wan mana ka. To ka holiday rumo wan koro Januari sama tich tin koraka wadhi dala. Christmas wang'en mawang'en wadwa yanga wadwa chekeg diek kwanza waseketo diel mwalo ka modwa chako kosani. To magi duto timore mana e kinde makoro oganda modhuro dok pacho mar sherekea Christmas margi. Linet Undi, Ramogi TV, Woodley Estate, Nairobi. Haya, mago joma loso nyamburke garaj mopogore opogore gin giwacho ni gidhi chamo sikuku mopugno kendo makare kaluwore koda medruok e kwan geche magiloso pile ka pile. Kata kamano wakwanegi mana hawi maber. Ka wadhi mbele ni riwruok mar jodong Luo osebed ka iseyo e yo magitimo go tich gi kaka jodongo kaka machielo gin bende giseyo josiasa makaluo ni tamo gitimo moko kuom tijegi kaka jodongo. Penjo maduong' en ni jodong Luo e bwo riwruok margi mar Luo Council of Elders bende pod timo tijegi mane omiyo riwruok no olosi to bende oganda osemiyo gi yot kata lwasi maber mar timo tijgi. Reporter maru e kaunti ma Migori George Juma nobedo gi twak gi jaduong' Abela Abuor ma en ruodh goro mar riwruok jodong Luo kendo kelonwa sigana ni mar tinga jodong Luo. Riwruok no ma jodong Luo bende ong'ere kod dho ngere kaka Luo Council of Elders osebedo kuom higni malo 60. Riwruogni ne ochaki mar kelo oganda Luo kamoro achiel kod tije mamoko ka ok owe oko chiwo yo mar siasa e kind oganda Luo. Wan joma johera makata ka jaduong' onego chiaye dalane naneno okawo chiaye ring'o matin tero ka jirande on teno yo komera gimoro dhi ocham to bende gikia kata no chiemo iloso kanyo to nikech era no ema nomiyo Nyasaye omiyo wan gimoro achiel nyaka sama wuoyo to sani orumo kabisa machet wera dwa dong' ni josiasa ema dwa koro bedo joma lich. Puonjore were matinde yorego mag dak makare bende gin moko kuom tije madongo mag riwruok ma jodong Luo e piny Kenya. Kata bende riwruogni ma jodong Luo nitie kod ting' madongo kendo mabeyo e kind oganda Luo. Penjo osebedo mathoth malo duoko yo ma bende gitimogo tijegi. Koro mi wan jodongo kunyal wacho ni onge gigi monego watim. Wanyalo ng'ado rieko. Kech wan be wang'ado mana rieko. Nasomo buk moro mane Professor Masruyo ndiko. Ni jowa ng'iyo ng'ato kaka ochalo. Ni tichalo nade, tia kanye. Anyalo paro kamoro function mona dhi liel moro maduong' kabisa. Na bedelo gila mana mar jowo mang'ongo mar wako mondo nego ni mato mang'ongo. Abedelo e nyim nyithindo kamata nyithindo bede kom. Gima kama joganda wakelo kuom wawegi. Ywak osebedo ni oganda Luo kiti kod timbegi koro dhi kalal to jodongo ma onego chiw yo makare oling' thi. Wan gi chenro ni jowachak e Homa Bay
higa mokadho dwe mar 6 iluongo ni piny luo. Mae mwadhi kete timbewa mag kitwa gi timbewa, wadhi puonje kitwa gi timbewa, kaka ne watedo, timbewa mane watedo, kaka jowane miel, gigo mane watimo chon, kata thumbewa mane wagoyo nyatiti gini, wadhi timo chieng'no. Wadwa ni waduog gini mondo wan be wabed go oganda. Uneno kaka Masai orito margi ka. Ruodh goro mar okno ma jodong Luo Abel Ombuor wachne dieri ni oganda Luo kiti kod timbegi mathoth nyaka sani koro lal. Gino mowacho ne ikelo kod gik mathoth ma oting'o somo kod lony manyasani. Jowa mosomo ema wite. Ke jowa kose somo gidhi loka giduogo, koro gibiro gi chike joka. To joka be kowe chikegi, kiti gi timegi giluwo kabisa. To un kubiro ka to uketho mawa ni wan koro ot mangima ji wache mana Kisungu. Dholuo nuweyo chuth, nyathi okia kata ni marombo, madiel, nikech kitwa waweyo, wadhi e kit joka. Omiyo wan joluo walal, wakwayo kaka oganda, penjre uru nang'o momiyo ogendinigi kata kidhi ofis. To sewinjo ni ng'ane ma dhodgi no. To chaka makodi gi dhoge. To wan ka isedhi ofis wache ni no nyango molo. To Kisungu moriere ni no kisomo. To somo oko ulo ni ng'amo some mariek. Mondo luor ni obed kaka ne wantie chon. Jaluo ne nyathi ok nyal bedo ka nyathi kata beda piny kikadho. Nyathi chung'ni. Mane kit jaluo. To wasomi emokelo gini. Riwruok no ma jodong Luo kuom higni mathoth osebedo bende ka gayo wechego mag siasa e kind oganda Luo. Kata kamano, chal ka gima tijni mar ogae ok dhi makare, kendo jodongo giwegi ema nyaka sani koro ywak ni josiasa oketo gi tenge. Ruodh goro mar riwruok ma jodong Luo e Kenya mangima Abel Ombuor wach ni josiasa ema oserem nyiso luor ne jodongo. Kane wadhi rwako Odungi Randa machane but jodongo kendgi ma joma nobiro mana kaka jone mipira, wane mane waweg mipira. Mano nwano fafa. Nokomiwa thuolo, notamo kata wuoyo, kata kombe mane wabire ne onge, ng'ato kaka an ma wuoyo ni. Nyathi moro ma koro sayo no mondo wena kom. Tani ruodh goro magini ne marwa. Nyoto chako lungwa rongo gine ka. Oma bei ka. Kwa biro, Odungi Randa lungi mano gola ma Migori, mabor. To wadhi kujo makata ng'amo notice ne wantie kanyo onge. Mondo mi kata Odungi Randa wuoyo ni kae moyudo nafas opuonje nyithind Luo. Otamwa nyithindo gi ong'e mana josiasa. Kuom kinde malach jodong Luo e borruok margi oseber ka iseyo ni gichung' adieri e wechego mag siasa. Iwacho ni moko kuomgi osebedo ka tiyo kod lew ma gintiere godo e manyo pesa kuom josiasa. Gino momiyo kuom josiasa oserem kata miyo gi luor. Kata sirkal kwecho. In mibunge michung'ni, in MCA midwaro, in governor, in senator, in woman rep, in bi kwecho wuothe mieri ji kidwaro ombulu. Dong man in bi kwecho. To kisedhi kwecho omiyi ombulu no. Koro joge kubiro kuomi tituone gi chandi gi kwecho, okoro kedwa neno gi giwang'i, koro iloro ne gi dhod, simbi ng'ate man go, ni PA, ni jaduong' odich. Tana sebedo gi joge onge dich moro. Kaka an ma wuoyo ni. An ko gisa yiera yudo welo mang'eny. Gadiera, gilima, to gibiro mondo wang'adre rieko. Rieko mwang'ado negi, en mane dhi kwa ombulu mos. Ok idhi dhao, ombulu isero. Pogruok bende osenenore e kind jodong Luo kuom higni mathoth. Gino bende koro kelo penj maduong' ni to ere kaka giriwo oganda kaka achiel kuom gigo madongo monego gitim ka gin giwegi emok gibedo kamoro achiel. Joe Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwara Mugia Jwang' adwa wadhi e yueyo machielo e weche manyien mag ratil. Kata kama nasoma ni moko kuom ote ma ochwalonwa e Facebook kama wantiere live kata achiel kachiel odhiambo makawuono. Marian Atieno wacho ni mama Mafidel ka ana Kariako Nairobi. Awacho ni wach nyathi mothono litna kaka janyuol. Okotho Njiko jaunga bende wacho na Ramogi e yo maler kendo makare kod jaoda Lucy Okoth e dala mar unga ka. Awiko Love wuoda Rakombe wacho na neno maber. Chris Okelo wacho ni Ramogi TV neno e yo makare wacho ni oneno wa e yo makare ka entiere kod wuode ka achiel kod nyare. Nyakwara Mugia Jwang' med chwalonwa pachi kotudore kod weche wa manyien mag ratil. Wamodho pi matin waduogo wadhi mbele, kik idhi mabor.
Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited. Ma en duka mari negedo duto magoyo witado. Sani wan kod yor chudo maiti momosmos. Chul deposit marata malo prangwen mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mani kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo mora mora. Ne mathoth yuana tole namba 0722-63-83-83. Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokalo mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka luw. Krisi Moments ni kumake memories za nguvu, kueneza furaha, kushirikiana na familia na marafiki na kuinuana. Krisi Moments ni kuja pamoja, kujuliana hali na kumake memories. Equity iko hapa kujenga hizi moments za Krisi. Tuma pesa from Equity to Equity for free. Lipa kwa Equity Till au na Equity Card yoyote for free. Cha kupendeza zaidi, tuko na deals moto moto za kuchangamsha Christmas yako. Isitoshe, ukikwama, tunakusort na Easy Loan ama upate boostika. Tujenge Krisi Moments na Equity. A Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. Moruru, Christmas ochopo. Kinde mag sikuku ochopo. Yud more kinde nyasigi gi mich mag sikuku kokalo kuom Ramogi TV. Inyalo bedo jaloch mar $5,000 pile ka pile. Chakre tarik 16 nyaka tarik 25 dweni mar 12. Sikuku yot. Mokwongo, ket wang'i Ramogi TV to QR code biro nenore sa asaya. Kaito, scan QR code no. Ibiro chopo e Citizen Digital. Kendo duok penjo ma openji. Kendo, ng'at mano kwong chiwo duoko makare biro yudo $5,000 pile pile. Mano kaka wakelo ni more kindeni. Koro, podi ritang'o. Scan code no. Jibambe i Krisi kod gik mabeyo mag nyasi kwa Ramogi TV. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Nyikora makajuang kamora mora untie design cha agotunu ni aje ageno ni un ma fine design cha sani wasiti ko janta wadong ne mongo gi chamo raha mong tineno mbele. Merry Christmas. Design no.
Nyakora Muge Juang, director mara Otieno makawuono, nyisa ni thuolo marwa manomiwa e maurumo. Gikanyo mochopo gode giko mar weche manyiena mag ratil. Mathoth wabobedo ka wakeloni e weche manyiena magoimore. Bed koda odhiambo makare nyaka warome weche manyien magoimore. Oriti masani nyinga Joyce Oduor nantiere kae kod jaloko marwa Belinda Adhiambo.